Jogo mane kambi rego niang' masoni omiyo rak matero niang' e kambino dwaro mondo mi piny owacho okonygi yudo chudo margi mag niang' mane gichwalo e kambino. Maeri biro bang' jaket mwandu masani matayo kambino e yor Kodesa yango ni ok ong'eyo weche mag gope ma kambino obedo godo kane pok oketo kambino ayanga e lwete kod piny owacho. Kambi rego niang' masoni ne piny owacho keto ayanga e lwet jaket mwandu Busia Industry e yor Kodesa tarik 10 mar dweni. Okang' mar deso kambi masoni osebedo kakelo paro mopogore opogore kawuok kuom jokanyo e sektano mar pur mar niang'. Kambi masoni odese kinde mamoko kuom jopur, jotich kod ji mamoko maende timo ohala kod kambi masoni pod bandho omenda kata sukari kawuok kuom kambini. Jatend migawo mar pur e pacho kae Mutahi Kagwe motelo chenro mar deso kembego mag niang' mag piny owacho ne olero ni gope mag jopur kaachiel kod jotich idhi chul kod piny owacho. Penjo maduong' en ni gope mag jo ohala mag sukari kod contractors maende uso niang' ne kambino masoni ma pod bandho kambini to ng'a makoro dhi chulo. Gimiyo propo ma invoice mondo wachul sukari. Nachulo sukari maromo 11 million 340. An gi documents ga mana wuotho godo. Koro kogi class on Saturday to onje ni kambi ong'iew gi jomoko. Koro kane wawinjo ka jogo ong'iew kambi to ne giwacho ni gin gi kia joma ne ong'iew sukari. Gin gi mana jotich to kod farmers. Koro wan wapenjore ka wan nikech an wuon bank nomiya 5,500,000. Sirikal ma nitiere mondo owachnwa malong'o ni to pesa wa ma wasetiyo to ng'ano madhi chulo to nego chule mapiyo nikech tich to nego bed ni dhi mbele. Tich sani ochung' mana nikech pesa pok ochulwa madhi tong' watim godo yorewa ma pile pile. Jogo mayande kambi masoni omiyo rak mar uso negi niang' to pok oyudo chudo margi kuom niang' mane gimiyo kambini. Gin moko kuom ji ma nyaka sani koro chunygi omok bang' kambini koro keti e lwet jaket mwandu e yorno mar Kodesa. Ani idhi peya gari, idhi kawo oda, koro akwa sirikal ni wasabire soni ka to onge duoko minyisowa maber ni sukari wadhi yudo aidha idhi duoknwa pesa wa. Ma wawuoyo kodu ne joge magin wan kod tabu nikech jowa nigi loan, jowa nigi gope mag kawo kar mafuta, wan gi gope mag jotich mag fortnight mokalo mano onego bed ni wasechulogi to pok wachulo. Wan bende kaka joma chiemo kaka wachiem onge. Koro kaka contractors pok ochulwa. Gima duong' ahinya mwadwaro en ni mondo ochulwa pesa nikech kaka ne wawuoyo iyudo kinyisowa ni mondo wadhi mbele gi tich kuom jok manyalo to onge kaka inyalo dhi mbele gi tich ka pesa ionge godo. Koro ka ginyalo miyowa pesa to tich nyalo dhi mbele. Ruoth mane osedhi e rutaya John Manyala mene achiel kuom jogo eko mane kambini masoni ne omiyo rak mar uso negi niang' wach ni nyaka sani onge ng'at ma oseketo gi ler ka utende kod gopegi ma kambini masoni koro pon tiere godo. Invoice wa mar dwe mar 4 manorumo tarik 30 pok ochul nyaka sani. Wate wasetiyo kendo tarik 1 nyaka tarik 10 dwe mar 5 bende pok ochul to lokruok obede kambi. Komi kambi ng'amo kawe manyien. Ma ema koro ne wabiro mondo mi wawuo gi management mondo mi onyiswa ni ichulowa karang'o. Tarik 1 bende fortnight manyien ma pok orumo ni ng'amba dhi chulowa. Telo manyien mar kambi masoni ne oyango ni ok ginyal singo chulo gope ma kambini obedo godo kapok ne gikawo kambini ayanga kawuok kuom piny owacho. I cannot promise you anything which is past. You can ask me anything from today to upwards. Anything ambayo imepitwa hiyo sasa ni wale ambao walikuwa watashughulika nayo. Mimi nishughulike kuanzia sasa. Yule ataleta mio yake kuanzia sasa, anidai pesa yake kwa hiyo muda siku 7. Gima sani odong' ne jogo ma kambi masoni pod nitie kod gopegi en mana bedo kod geno ni dhi chulgi gopegi. George Juma, Ramogi TV, Migori.